Maloyo higni 20 mar ywaruok e wi telo mar lowo ma Thidhna Mayala, lokruok sani koro neno ka jogweng' ma alworano koro neno ber kaluwore gi telo masani e bwo riwruok mar Lake Agro Limited. Ka gichiwo duoko margi, oyangore ni winjruok mar lobno maromo eka 16,000 ne ok oluwo chik ka koro migawo mar lope dhi medo twak gi jokanyo mar yudo winjruok mosiko e wi lobno. Jodak ma Kadenge kata kamano dwaro ni lobno mondo ondiki kaka lop oganda ma Kadenge kendo gimedo ni giikore mar rwako joket mwandu matiyo kanyo koluwore gi okenge mag chike e winjruok ma gibiro keto. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik mane otim Rai notim e tok chik. Kendo ne wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo gi Rai kende, giromo gi community leaders kendgi, giromo gi jo county government kendgi, then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo. But gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomi Rai nomiye maduong' ahinya ma mano ok nyalre. Dak miye aluf eka aluf mia aluf apar 16,000. To wan to imiyowa 3,000 dhano mohingo 10,000. Koro mago gik mwadhi wuoye. Higni ne wawinjre ni onge ng'at manyalo bet bang' higni 66. Higni bo yudo ka ji duto osetho. Lowo biro bet nomiye nono. Koro ne wawinjre ni mano idhi wuoye. Koro kwasetieko mano to gima duong' saidi mane wawinjre ni lowoni onego bed registered e nying japiny mondo obed mar japiny. Wasedwaro gi kinda Mokwongo agonu Gavana Orengo erokamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te i wang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go gi wach to we thuowa gi nyithindwa kaka nyo wawinjo ni nyithindwa odhi Nairobi to gidhi yo mak adiera. Kambi waonge go gi lweny. An thidhiano emoketo omiyo arom kaka arom ni jowadwa. Nikech thidhiano emopidha. Kawinjo ga ni ng'ato wacho ni kendo odwaga nomayago, awinjo ka ng'atno madwa nega. Nikech kuma dachomie onge. An aonge kata lowo. An thidhiana ema chiemega. Jowadwa, wahia mwanyuologi, ok ang'e nang'o matimogi. To anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos kendo wabeduru gi kwe nikech wang'eyo ni adieri bende biro neno. To adwa bende ni mondo akwa mogik kabisa ni kik ng'ato seche moko wuog ka kawacho ni wantiere kod lweny moro. An adwa ni mondo awachi ni lweny moro onge kata ka seche moko wan joma tindo wan ema wan gi lwenje moko to lwenjwago waket tenge nikech kama koro osechope ni lweny aparo ni ka en lweny to onego bed ni wakelo kwe to lweny wago mana kod obwongo ka warango kuma adieri nitie.